zaidi kushinda interest. Kwan ji ma osewito ngimagi bang' od orofa ruombore piny Kasarani koro chopo ji 3 ka ji mamoko to pod imanyo. Yangore ni wuon odno ne orem luwo chik mane ochiw gi bad migawo mochung'ne puodho gedo mag ute National Construction Authority kata NCA. Apedha pod itimo mar manyo wuon odno. Jafwambo marwa Edwin Okoth nigi ler mar wachni. Mano luar ka gedo mar dhi nyime kendo iko moko kuom jogedo mane ni e yeno. Wachore ni ne osechung gedo mare boingo nyadiriyo to wegi ne otamore winjo siem. Jataa tije mar NCA Morris Akech wacho ni nyaka chieng' tich ariyo mane odno luare piny. Apisas mag NCA ne olimo kanyo ma otamo jogedo ni kik dhi nyime kod gedo. Nyoro gokinyi jowa ka nyodhi tije moko ma area ni nyogi rawo ka nikech nyogi neno ka chal tich pod dhi mbele kata ka nosechungo tich kamano mane gi neno ka tich pod dhi mbele to kalore ka nyogi ng'iyo nyogi neno ka nitie dalili moko manyiso ni odno nitie kama ochopo makoro ok ochung' motegno nikech gisebedo ka gigolo ji kanyo kata gichungo tich to ji bira. Koro kuom wai marach kanyo gibiro gokinyi nyogi golo funde manyo tiyo kanyo to kanyo giloka to katog ni to kendo hai marach funde moko nyodo kiye kuro te karomo saa 8:20 to otoduomre piny. Okang' makamano koro miyo moko kuom jotelo golo siem mager ne jogedo kendo gidwaro ni wuon odno kaachiel kod jogo manomiyo tij gere mondo maki kendo chwale nyim doho kod ketho mar nek. Tunasema that is impunity ambayo iko ya hali juu sana, and as a government we are going to make sure that this kind of affair is not repeated again. Once you are instructed not to do